Ramogi Juang kamora mora maintiere machiegni e twaka mar ariyo e chenro mar mbako romo machakore sani nyakango mol kanyo sa 5 mar onyango. Ramogi Juang, thuon wach mabende wadwa twake okinyi makawuono otudore kod projects kata chenro mopogore opogore mag dongruok mabende nochaka e sirikal mar loch gwenge mayudore e pacho kae, mano e counties magwa mayudore e pacho kae. To projects kata chenro makamago pok orumo nyaka sani, mano kiwang'iyo chakre ne sirikal mar loch gwenge chaka yanga e pacho kae mane higa mar 2013 nyaka sani wachope higa mar 2022. Aka bende nitiere governors moko mabende osebedo e ofisi kata osebedo e apisi kuom thuolo mara higni 10 kata osebedo e apisi kuom thuolo mara terms 2. To nyaka sani nitiere projects kata chenro mopogore opogore mabende ne gichako, to nyaka sani projects makamago pok orumo. Ramogi Juang mane thuon wach mabende wadwa twak e studio mar okinyi makawuono. Aka bende antiere kod welo mabende wadwa twak godo mar mondo mi watem nono ni ang'o momiyo projects makamago ichako, kata obedo ni omenda mathoth iketo ne projects makamago to projects makamago okrum. Pesa makamano ma en pesa mar japiny kata pesa mabende wanyalo wacho kanyo koda dho ledi ni en taxpayers money. Pesa makamano dhi kanye kaluwore ni projects go mag dongruok ok tim kata ok tiek e yo makare, kendo nyaka sani jopiny e counties mopogore opogore ahinya to kawuono ka wang'iyo counties magwa ma Kaluo onge ber magiseyudo kaluwore kod rem mar tieko projects moko mag dongruok e pacho kae. Ramogi Juang antiere kod welo ariyo mabende wadwa bedo godo kod twaka machalo kamano. Aka wendo wa mokwongo mabende antiere godo e studio marwa e boma ma Nairobi kae en Churchill Saoke mabende en jalony e weche mag telo. Ka bende dwa mana temo kolonwa en kaka jalony e weche mag telo, ang'o matimore, en telo marach kose ang'o matimore makelo weche machalo kamagi? Churchill, machiegni ahinya twak marwa okinyi makawuono. Ramogi Juang, wendo wa mar ariyo biro tudore kodwa ka entiere e studio marwa mayudore e boma ma Kisumu, mano Jacob Omondi mabende en janon wechego mag siasa kendo en okil. Ka en bende obiro mana medo chwalo duonde kotudore koda thuon wach mabende watwake okinyi makawuono. Jacob, kinyalo winja aka intiere e county ma Kisumu, ichieng' nade Kisumu kono to machiegni ahinya e twak mar okinyi makawuono? Jacob, ichieng' nade Kisumu kono? Kisumu ochieng' nade? To thuon wach marwa mabende wadwa twake okinyi makawuono mana kaka selero ne Ramogi Juang en kotudore koda projects mabende sirikal mar loch gwenge kata jogo ma otelo ne sirikal mar loch gwenge pacho kae nochako, to nyaka sani moko kuomgi osebedo e telo kuom thuolo mar higni 10. Mano kawacho ni chakre higa mar 2013 nyaka sani higa mar 2022, kendo moko kuomgi ok dog e telo toka higni mabende gisebedo godo e telo. Mane thuon wach mabende wabiro twake. Kata kamano Ramogi Juang pok wabedo kod thuolo, pod wantiere kod ng'ikruok matin e yor tudruok kod Jacob Omondi mabende biro tudore kodwa mana kaka iseneno ka entiere e boma ma Kisumu. Ka wachako twak marwa Churchill Saoke, in kaka jalonya e weche mag telo, nitiere projects mopogore opogore mabende waseneno ka bende pok otieki mago e counties magwa ma Kaluo. In kaka jalony e wechego mag telo, ponono ise neno kata ka projects go gin kaka mage maponono isemenyo, tang'o makelo kata miyo projects makamagi ok tieki? Kamano Joyce, ing'eni king'iyo functions mag county governments mano bedo devolved, mano goal from national government. King'iyo gik moko kaka early childhood education, ing'i projects ing'i functions kaka mag agriculture, mag health, nomiyo counties no kane giloso budgets gi negi keto development projects gi around these devolved functions. Koro kendo iyudo ka nitie projects mang'eny mane gichako. Nitie joma nochako gero osiptende mag county, nitie jok manochako gero roads, nitie rural roads, nitie be jok mane ochako gero sikunde mag nyithindo mag early childhood mag ECD. Koro iyudo ka
moko gi niyudo ka nochaki to nitie manotieki, nitie mabe nokotieki nikech reasons mang'eny. Reasons mokwongo minyalo yudo ni samoro pesa nocham, moko inyalo yudo ni pesa manobedo allocated nokoromo, moko bi inyalo yudo ni pesa manobedo allocated to koro ginene golo pesa kowuok from national government through fees nobedo gi shida nikech nitie tug of war at some point between national government gi county governments. Koro nitiere reasons mang'eny manyalo miyo gigi nobedo ni noko tiekgi. Tiyudo ka king'iyo chakre 2013 nyaka 2017, 2013 nyaka 20 nyaka 2022. Mano thuolo mar higi. Wanyalo wacho ni thuolo mar higni 10 ma sirikal maloch gwenge osebedo ka tiyo pacho kae. Exactly. Koro iyudo ka governors mano the second term chakre 2013 nyaka 2022 eminya yudo ka moko tieko projects gi. To joma ne ogol 2013 iyudo ka governor mano biro 2017 nitiere projects mano chak 2013 mano kotim nade mano okendeleza. Sa okedwa mana man mondo mi imak parono gi kanyo kaluwore ni sani wadhi yiero ponono nitiere governors mabiro dok to nitiere mago ma ponono ok bidok. Kata kamano ng'isa gi sani ni nyalo mara keto makare yorego mag tudruok kod Jacob Omondi ma en janon weche mag siasa ma bende tudore kodwa aka entiere e boma ma Kisumu. Jacob Omondi ichiw nade Kisumu kono okinyi ma kawuono. Thuon wach ma bende watwake en projects ma bende wanyalo wacho ni odiwo e counties magwa kaluwore ni nyaka sirikal maloch gwenge ne chak tiyo higa mar 2013 nyaka sani wachopo higa mar 2022. Nitiere governors moko mago ma Kaluo ka wanyalo ng'iyo e county ma Homa Bay. Wantiere kod governor Cyprian Awiti mosetieko thuolo mar terms mage 2 e apisi. Wantiere kod governor e county ma Migori mano Zakaria Okoth Bado ka achiel kod governor e county ma Siaya mano Cornela Motrasanga. Mage moko kuom governors mosetiyo kuom thuolo mar higni 10 kendo nyaka sani ok gidog e debe laro komno mar governors. To yudo ni nitiere projects moko ma pok gitieko. To joma ng'eny ne ok understand. To kata mana jo siasa mang'eny ne ok ong'eyo ni to governor tich ni ang'o to senator tich ni ang'o to transition no bene otheko nokawo higni 2-3 mondo ne transition timre maber ma koro county government chak tich maber. To nitiere projects ma governors osetimo to nitiere projects mane gichako be ogitieko. To chutho wayudo ni county governments noko bedo structured yo maber manyalo miyo expenditure margi odhi mang'eny e dongruok maloyo salary. Iyudo ka counties mang'eny pesa michulo jotije mag counties bedo mang'eny maloyo pesa madhi e dongruok mag counties. Koro mano achiel kuom challenges mosebedo maparo ni ka governors madhi donjo bang' yiero ma higani to kapo nono ni jatend piny owacho obedo Raila Amolo Odinga mano bedo mbele ondamo ma mbele mar kelo devolution. Taparo ni ginyalo bedo piny gi Council of Governors mondo ging'i ane yo ma devolution nyalo tiyogo e yo maber ne jopiny. Anyalo wacho ni Kaluo ka wasebedo gi dok chien ahinya nikech king'iyo counties kata kwa mfano Kakamega County governor Oparanya bedhi dala to Kakamega County nitiere gik mang'eny minyalo kwan motimore ki compare gi counties wa Kaluo. King'iyo Homa Bay Homa Bay ywak kabisa higni 10. King'iyo Siaya be onge gimoro motimore malich minyalo wachi. King'iyo Migori ober ahinya kwang'iyo gi counties mamoko. Omiyo nitie dok chien but aparo ni wang'ni lokruok moro nyalo bedo bing ni Raila Amolo Odinga kapo ni Nyasaye otelo no mobedo president to nikech gine jok mane ogore ne devolution kendo mano kelo devolution. Aparo ni gombo ne maduong' nyalo bedo mondo ne ni counties otiyo maber kendo otiyo maber gi pesa jopiny. Chachela kabiro kuomi kata kachwalo twak nyaka kuomi winjo ka
Jacob owacho e boma ma Kisumu kono ni ponono sirikal mar loch gwenge no biro e okang' mokwongo to ponono ikruok makare pok noket piny mar mondo mi governors ong'e yo makare ma ginyalo loko kata ginyalo rwako godo sirikal maloch gwenge yo makare. To yudo ni kata ka waweyo manotenge wayudo ni nitiere kata ponono projects moko kata chenro moko mabende ponono ni timo kod sirikal mano mamalo kata mano national government. Ka watiyo kod ranyisi nitiere mano project mano mar Nyanza South Headquarters mabende yudore Suna East mane county ma Migori. Project makamano noketne omenda madirom milion 700. Aka bende project makamano nochaki e higa mar 1991. To nyaka sani waneno ni project makamano pokotieki matene wanyalo wacho no omenda makamano no nyumore e kinde ma sirikal mar loch gwenge no chako tiyo e pacho kae. Project makamano governor mano donje telo mokwongo no nego bed ni rango kaka project makamani biro tieki koso nego bed ni gitimo nango. Ingeni keng'io leadership gi governance gima governor mora madonjo nego ng'e en ni okwongo timo gimiluongo ni feasibility studies office ong'io to understand ni to governor mowuok no keto projects mage to projects mano keto gi no bedo funded gi jomage as to understand the political dynamics around projects gi. Nikech iyudo ka inyalo bedo ni nitiere project mano bedo funded gi government, national government, to ka the political environment mantiere ok support completion of projects no tineno kotimango ineno kodigni. Kendo mane me iyudo ka nitiere projects ma baby inyayudo ka nitiere mane Migori ne nyalo bedo ni no nego beni itieko to kotieki nikech ing'eni the political alignment of the county government gi national government is very important. Keep compare gi Kisumu inyayudo ka the relationship mar Kisumu County gi the national government ber sana. Kendo mo iyudo ka nyongo no otemo tiyo kabisa gik mokelogo o accelerate pesa mawuok national government kabire piny. Koro mano mokwongo. Mar ariyo en use of resources. Mano gima kendo is very important. Nikech ing'eni unyalo bedo gi national relationship maber gi national government ma pesa wuok e national government kabire county government to ka onge good stewardship of resources gi to pesa bro nyumore mane bugo makoro miyo koro development ok timre. Gimogik mantiere gima Jacob wacho kama very important ma mosabedo ka timore counties mang'eny. Expenditure mosabedo ka dhier enumerations kata salaries obedo mang'eny sana. Kendo iyudo ka transition jomane transit from 2013 county governments mag 2017 to the 2013-2017 government to the 2017-2022 government. Iyudo ka governors gi nodhi okelo jomoko, nodhi omedo jomoko e positions ma already ntiere gi ji. Makoro ntie jok makoro iyudo ka position gi achiel to ji ntiere ariyo. Koro medo workload ne county government pesa dhi ma necessarily pesa monego beni dhi nango dhi ne development. Koro mae gima governments mabiro, county governments mabiro nyaka ng'e. To aparo ni with a proper understanding mag national government on kaka county governments and devolution will be implemented bro miyo gigi bedo maber. Jacob kabiro kuomi ka watiyo kata kod projects kata mosebedo ka digni mano e county ma Migori ka wachako kod county ma Migori ka bende wabiro menyo counties mamoko ma Kaluo. E county ma Migori nitiere projects mopogore mosebedo ka digni manyaka sani pok waneno ka oselos gi e yo makare mar mondo mi jopiny oyud dongruok e yo makare. Ka watiyo kod ranyisi nitiere mano stadium ma bende ne oket ne tenge omenda madirom milion 30. Mano e hik omenda mar 2014 hik omenda mar 2015. Noketo omenda makamano mar mondo mi oger stadium makamano e county ma Migori. To nyaka sani stadium makamano pok ogere yo makare kendo onego bed ni obedo kod nyalo mar ting'o dhano madirom 20,000. Aka bende kopogore kod mano e hik omenda mar 2019 hik omenda mar 2020 bende noket tenge omenda madirom milion 80 e stadium makamano mar mondo mi otiek gere chenro makamano. Aka kopogore kod mano e wi omenda no bilion 80 milion 30 kende emano tigodo. Ang'o momiyo weche makamagi timore e counties? Hik omenda ni oketne
project omenda, hiko omenda machielo bende oketne omenda, to project ma kamano pok orumo. Ng'amonego bed ni nono kaka projects ma kamagi tiyo mar mondo mi onon makare ni kanoket pesa ni to koti godo. Ang'o momiyo pod imede pesa to pok orumo? Erokono Joyce, gima timore momiyo counties mang'eny obedo gi dok chien kuom weche mag dongruok en ni mokwongo MCAs mago jok mo dhi e county assembly, jod bura mag county assemblies mano noyier e counties mang'eny, ng'eny gi ne gin ka ok gin ignorant to ne gin jomofuwo kabisa, nikech kiyudo ni counties mang'eny obedo ma Kaluo obedo mana gi dhawo gi goruok gi laro pesa to gi benchmarking ma ji wacho mana ni dhi benchmarking mara ji dhi kiang'o mara ji dhi ng'ato pesa jopiny ema tiyo. Ing'e ni kapo ni assembly ma counties ne nyalo tiyo to kendo ne ginyalo timo their functions to de onge lal mar pesa jopiny, to be projects te ma de gi kalo e assembly ni timo ma gi approve do timore motieki. Mar ariyo, assembly allocate pesa ne projects but ok gitim follow up. Ka gise allocate pesa to nitie executive wing tiyo kodgi kendo to bribe gi mondo kik gi raise questions gimomiyo projects mane pesa obedo allocated ok timre. Mar ariyo, iyudo ka auditors madhi e counties ma audit county resources, iyudo ka governors and the executive bribe gi. Koro auditor dhi to ndiko reports ma favor the counties to pesa jopiny lal. Mar adek en corruption mane counties. Counties mang'eny osebedo gi corruption kabisa. Kata mana Migori makore wachono. Ng'eyo ni drama mosebedo Migori for the last years ma devolution osetimore. To jotendwa ma represent jopiny ma kawaida mago MCAs. Ido ka MCAs ka governor oseyudo majority leader e county assembly, to ido speaker okete side ne, to ido the clerks, then the finance minister be engo. Koro gichama gi yaka county. Omiyo sani gima nyalo konyo jopiny kabisa en ni jopiny gi kaw yiero ma wadhieni ka gir tugo. Jopiny oyier people jok man gi integrity motegno kabisa, jok ma jo ratiro kendo jok man gi lony masomo gi beni kare. Ing'e ni joma ng'eny okaw ni assembly ok dwar jomo dhi school. To tij MCA mokwongo kabisa en oversight mar the executive mar county. Koro sama jopiny okawo jaklas 7 moro, jaklas 8 moro, kata ng'ato moro manowe school mabe sombe ok ber, kata ja police moro manodhi e police to resign kata no retire to duogo, koro nigi pesa moro matino chungo e gweng' to otere assembly. Police ni mokwongo okia kata ni tije dengo assembly, okia kata ni odego bed ni assembly members of county assembly timamo. Koro yudo ka jogi odhi assembly kacha to allowances ema gilaro, committees ema gilawore, but tich motero gi kanyo mondo gitimne jopiny ok gitimne. To sama MCAs gin reluctant, iyudo ni governors be koro ok ti, nikech governors be koro osefwenyo ni jogi gina jomofuwo manyalo mana manage kamiyo gi handouts taketo gi mana gi dhawo, they are just gibeda busy assembly nyaka tam room 5 years kar. Omiyo sani wang' ne jopiny ema nyaka ket county assembly, ema nyaka yier jotelo manyalo dhi tiyo negi, manyalo dhi timo their roles e county assembly. Jacob, ilero maber kanyo ni thothne wang'eyo ni omenda mabende onego bed ni itiyo godo e chenro gi mag dongruok en omenda mar jopiny. Kachwalo twak nyaka kuomi Churchill Saoke mabende wantiere godo e studio marwa kia Nairobi kae. Wayudo ni omenda makamagi gin omenda mar jopiny. Wantiere kod projects mopogore opogore, obed mano mar gero nderni, wantiere kod mano mar gero chiro mabende e counties mathoth waneno ka nitiere chiro moko maponono oger e rang'iny ma jopiny ok dwa.
kata bedo no gergi to jopiny ok ti kodgi. Wantiere kod nderni manyaka sani ponono pok otieki. Wantiere kanyo koda nyaka ute mag thieth kaachiel koda chenro mamoko mabende osetieki to pod digni nyaka sani. Ere yo makare monego bed ni kata bedo ni projects makamagi ochung' to pes jopiny ok olal, kaluwore ni japiny ema dhi winjo pek ka chenro manonego bed ni kelo ne dongruok ok okelo ne dongruok makare? Aparo ni sirikal mabiro nego ng'i projects gi kendo nego ong'i projects gi maber, ong'i ane ni to ere kaka inyalo duoggi mondo gikony jopiny, nikech ing'e ni in the long run gima important en ni iketo pesa to pesa miketo ni okonyo jopiny, oloso gima konyo jopiny. King'iyo countries mosa develop, countries mosa endelea, iyudo ka pesa magi invest e project mora mora project no itime e yo maber ma onge gimoro kendo ma gibiro chako giduogo giketo pesa kendo e project no. Kendo momiyo iyudo ka king'iyo pinje kaka America ne gigero ndechni gi chiegni over 100 years ago, to nyaka sani pod ndeche gigo pod otimore nade, pod ber. Koro mane mind monego beni wabedo go sani ni ka wadwa timo project, obed project mar ndara, obed project mar osiptal, obed project mar gero chiro, onego beni wa design project ni, wa engage jopiny, to wa design project ni, to waketo pesa, wagero project in a way ma waneno the future, ma ineno mbele okwaneni okwakeni wadwa keto project ni kendo this year, then next financial year wachako waketo pesa project ni kendo, mano kelo dok chien. Kendo king'iyo gimoro kaka barabara, anyalo ng'isi ni kaka yo madhi dalawa Muoroni ntiere pogruok kabisa e counties, nikech wan kama wadak en chiegni gi border mar Kisumo gi Kericho. Tiyudo ka ndeche kendo iyudo ka koro los e county ma jirani ni kabisa, kendo gin mana ndeche moko los gi national government, ok los gi Kera kata Kura kata Kenha, olos gi county government. To kiduogo ka kendo koro idonje county wa, to pogruok koro kendo nitie sana. Miyudo ka koro ndeche rach, emomiyo kendo iyudo ka neno ka ne Sharon nowacho gine ne accident motimore mano Kisumu. Nikech nderni richo. Koro jowa madhie e positions mag dhi bedo elected gi, onego wabed gi paro ni ka waketo pes jopiny, waket jopiny e projects gi mind mar ang'owa, gi mind maneno mbele. Ato bende wanyalo kan kuomi Jacob kintiere Kisumu kono, nyalo bedo ni nitiere projects moko ma ponono sirikal mamalo emano chako, to nyalo bedo ni waseyo counties nono ni sirikal mar loch gwenge ok timo dongruok makoniko. Nyalo bedo ni nitiere jomoko ma owuok e sirikal mamalo ma bende opondo e counties kae makelo digni mag moko kuom dongruoge monego bede e counties. Jacob akia kiwinja makare kintie Kisumu. Awinji. Anyalo wacho Joyce ni nitiere cases moko ma wanyalo wacho ni special, nikech iyudo samoro ka the county government chako projects moro kamoro, kata national government chako project moro kamoro, then jopiny itiyogo ng'ato ringa to dhi e court, to dhi ochungo the project ni koro ni nitie court case. Magi osetimore mang'eny kuonde mang'eny, kata mana waneno the government project in Kitui ka residents nodhi ochungo e court. To ema seche moko wachoga ni ma en wach makoro nyaka judges and the courts nyaka come. Onge kaka county government kata national government nyalo chako project ma invest, even for example ma invest kata mana 10 billion, then ng'ata chiel wuok to dhi e court to chungo project no, to pes jopiny osedhi. Emomiyo an kaka wakili seche moko jawachga ni courts wa be samoro nyaka tiga gi wisdom, nikech ka pes japiny osetiyo tidwa chungo the project ni because there is a case pending. Wanyalo wacho ni okay, what is the case all about? Case ni en about ango? En about puodho kose en kama project ni time kose en about ango? Ka en about puodho, to puodho ni en pesa di? Ni en $1 million for example.
Pesa jopiny mosetiyo project en pesa di. En billion apar. Okay. Wawe project odhi mbele, but government otim private arrangement, kata county government otim private arrangement, mondo chul jogi million ariyo magi is in question, magi dwaro, mondo project odhi adhiya mbele. Mano biro konyowa mondo pes jopiny otiyo maber, nikech wang'eyo in kod hanto gi ji jo nenowa ong'eyo maber ni nitiere projects mang'eny mosestall nikech court cases. To jok matiyo offices mag sirikal kata mane counties gimbe gikawo advantage. Iyudo kata ne ng'ato matiyo office mar county kata mar sirikal department ma pesa no okete, odhi to inside japiny kata imiyo japiny moro pesa mo mathin tikone ni in ringi dhi e court idhi chung project nikech mage. Sama japiny no osedhi e court mochungo project ma court golo orders mochungo project, ing'eni pesa mano bedo allocated ne project joka chama kucho. Koro japiny ma inyore ka. Omiyo magi weche manyaka un kaka jo media hose. Nyaka ures gigi, nyaka jopiny bed educated mondo ging'e ni sama ng'ato wuok odhi ochungo project ma sirikal timo, to pesa mano osebedo allocated cha lala joka dhi chama kucho, to kibro penj to giwacho ni wan ne watimo project but ng'ato noringo dhi e court ema nochungo that project. Koro giyudo an excuse mar miyo project no koso timore. Mana kaka iselero e yo makare, gimachielo mabende anyalo gombo mar mondo mi watwage, ka bende anyalo medo paro ne nyakwara Ramogi Ajwang' ni okinyi makawuono thuon wach mabende watwake. Okinyi makawuono en dongruok madigni e counties magwa ma Kaluo, mano kotudore kata kotenore kod projects mabende nochaki mano kane ichako sirikal mar loch gwenge e higa mar 2013 to nyaka sani e higa mar 2022 nitiere moko kuom projects mathoth mabende poko otieki e counties magwa ma Kaluo. Akawadhi mbele kod twaka marwa nyakwara Ramogi Ajwang' inyalo oronwa ote mari e namba mar ote machuok ma en 33600. Facebook kacha wantiere live iyudo Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. An bendi nyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor. Akawadhi mbele kod twak marwa Churchill akachiel kod Jacob ka intiere boma ma Kisumu kacha. Nitiere governors moko mane otiyo kuom thuolo mar tam achiel. Akawachiwo ranyisi kod governor machon kata mokwongo e county ma Kisumu mano Jack Ranguma. Anyocho wacho kata anyocho lieko ni nitiere projects moko mabende no chako to projects makamago okotieki kod sirikal machielo mane odonje telo. Akawanyalo winjo mokwongo gino mane Jack Ranguma owacho kotudore kod projects mage mane ochako e kinde mane en governor e county ma Kisumu. Nyakwara Ramogi Ajwang' kapodi manyo nwa nini mar Jack Ranguma gino mano wacho akawanyalo Churchill kora kakori. Churchill yudo ni nitiere jotelo kata governors mabende ne otiyo e tielo mokwongo to ne gisewuok e telo. Wawinja negi ma Jack Ranguma ne owacho e kinde mabende sani entiere kisera mare marombulu. Sirikal man Ranguma chako cha manyocha jogo ketho, koro nyaka wabildo nit mondo wabed gi sirikal maber maka wawuok to waweyo musingi motegno ne jo bunga. Emomiyo adwa nyiso unia kendo gi thuon niya ni nyaka waikre mar chenjo sirikal no mondo wabed gi ngima mwadwaro. Jacob ka entie Kisumu ka achiel kod Churchill, iwinjo kaka Ranguma nowacho kacha ni en kane entiere sirikal nitiere projects mabende nochako to ka ne kinde mane nyong'o ka otelo kowuok e lwete to ponono projects makamago okotieki. Nyaka sani jo Kenya dhi e yiero nitiere governors go mabende osetieko terms mag telo to ponono nitiere motiyo mana tam achiel kende to ponono gibiyudo thuolo mar dok kacha. Projects mabende governor moro ochako, governor machielo ka donje telo okang' mane monego bed nokawo ne project makamano. Ing'eni nitie gimoro monego bed ni wa understand a governance mosa ketnwa gi constitution masani. King'iyo governors mane ka wakaw kaka Kisumu ma nyong'o no yombo asto engineer Ranguma no dong. Ing'eni kan tiere Ranguma no bedo gi neni gi
position mano nyalo tiyo godo mondo o influence projects go in terms of nikech ka in a county of course onge position mar official position leader, but opinion ne would have mattered in the county ma o influence gik moko the existing government ne nyalo timo. Koro anaparo ni nyalo bedo ni ntiere nikech ngeni governors ka biro gibiro gi visions gi to visions gi moko ntiere mopogore gi motimore nade governor mowuok e telo to koro en responsibility mar every leader mondo ensure ni gimoro amora vision moro amora manichako otimore nade oendelea. Koro ka governor manoyombi kaka koro Ranguma kanoyombe nonyalo bedo gi kaka ng'ama osebedo jatelo openjre ni to nitie gik mana sachako to sirikal nitie mosatimore nade makoro nitie ere kaka anyalo tiyo gi sirikandni mondo wakony jopiny. Mano ber ka ponono ka noseyombi itemo wacho ni ka nitie gavana moseyombi to owuoyo gi gavana mokawo telo mar mondo mi okonya e tieko project ma bende nochako. Nikech ing'eni gigi king'iyogi in the ultimate end nitie joma nyalo ng'iyogi kaka governor gore gi governor mano one side onyalo bedo ni en yuarruok. The other way minya ng'iego ma en progressive en ni wan jotelo yomba lakini nitie gik ma wadwa ni watim nang'o watim ne jopiny. Ere kaka isayomba to an to nitie gik mana sachako ere kaka wanyalo wak kamoro achiel mondo wakony ang'o mondo wakony jopiny. To magi gik minyalo yudo ka koro bro konyo ji king'iyo kaka ne jatelo Raila oriwore go Uhuru mano e kaka nyalo bedo mane spirit minyalo yudo ka nyalo konyo jopiny na progressive manner. Lakini gik ma koro iwinjo ka koro iwacho ka sani miwinjo ka Ranguma wachogo projects go gin magi gin projects magi and I'm just being objective gin projects magi mowacho to komiye telono ere projects kako obro deal gi ma projects ma nyongo sa timore nade ma nyongo sa endeleza gi mondo timre nade mondo koro I think ni onego wabed objective gi kaka wa approach gigi mondo kik wabed too antagonistic nikech in the long run jowa dwaro ang'owa jowa ema dwaro mondo konygi mondo development obed. Chachel kapo dantiere kuomin kaka jalonya e weche mag telo ma bende wantiere godo kinyi makawuono. Iyudo ni ponono e kinde mane project chako kwatiyo kata kod ranyisi ponono no ketne ni project makamani nyalo kata ketne omenda biliona kata 400. Kano ketne project makamano biliona 400 to project makamano korumo. Ber ka ichako project machielo kamae poko orumo. Ka oseber ka ibugo wiye kaluore ni ponono dong mano omenda matin to itieko project makamano ka poko chak project manyien. Ing'eni mano question maber sana. Ing'eni king'iyo sirikal nitie gi gimoro miluongo ni institutional memory to institutional memory gini nigi gik mang'eny projects mang'eny policy mang'eny mobedo proposed kata mosachaki. Tiyudo ka jatelo kobiro to jatelo ni ok ibro yudo koko kawa gigi teno endeleza obro kawo gimoneno ka nigi interest ne gima en luore gi mipango ne. Koro iyudo ka nitie gik mobro kawo gik mobro weyo gik miluongo ni policy options e governance. Koro en tich mar jopiny gi opinion leaders mondo put pressure on a government mantiere at any given time mondo hakikisha nango gini ne wachake to kane wachake to waneno kidwa time nango waneno kidwa weye to en gima dwa konyowa. Koro in the long run pressure no koketne sirikal tiyudo ka sirikal mantie sanono nyalo bedo ni nitie project mano chaki to project ni no ken one of his priorities to nikech pressure makoro miye koro timo nade oendeleza koro gini en collective responsibility wate mar jopiny mar government mantie to gi mar even leaders motim nade moyombi to ko wene aweya ni koro ngamoyombo chema koro wene tich en obro dhi kacha to yudo ka simo ne nitie kama onego nyiew lo ne nitie kama onego nyiew hospital ne nitie kama onego ger sikul ne nitie kama onego ger to ng'iyo gigi to koni ana wuok kolwa to ko jokolwa gidwaro sikul mane makoro kawo. Weche makamago inyalo loke yo machalonre ka ntiere kuomi Jacob ka ntiere county ma Kisumu kono. Iwinjo mana kaka Chachil osewacho kae maber ni onego bed ni en
tich ji duto mar neno ni projects makamago tiek e yo makare. Ne governors maponono sani biro bedo e telo, ber ka giketo mbele dwaro margi mondi, nikech waneno ka governor kata jatelo ka jatelo entiere kod dwaro mare, dwaro mag ji duto opogore. Wanyalo kata wacho ni manifestos mag ji duto opogore. Ber ka okuongo ng'iyo mage mondi emotieko kose ber ka ong'iye chien owacho ni mae nokotimne jo county kata ma Siaya kata ma Homa Bay kata ma Migori makare, we atiek mondi eka ng'i maga mondi. Kaluwore ni bende wanyalo wacho ni jatelo ka jatelo gombo mar mondo mi owe chien gino ma jopiny biro pare godo. Erokamano Joyce. Aparo ni gimokuongo en ni nyaka wang'e ni jatelo moro amora ma chunga mondo odonj ofis en gi manifesto mare. To kendo jotelo mabeyo beyo thoro ga kawo gik ma jopiny dwaro, the immediate needs, gik ma jopiny dwaro kabisa, e gimoketo kaka priorities mage kodonjo ofis. To mana kaka Churchill owacho wach moro apano ng'ama riek sana, wuod Muroni ma riek kabisa. Owacho ni en wach ma jatelo mawuok nyaka kaw ka nitie projects moko mane ochako to oneno kuwuok kapok gitimore gi rumo. To sama jatelo manyien odonjo to nego bed ni odhi to manyo yo ma onyalo bedo go machiegni gi jatelo manyien modonjo no, to gi discuss to giwacho ni ma nachako to nodhi konyo jopiny kama. Akwayo ka be inyalo tieki e benefit ma jopiny. Taparo ni jotelo ma reasonable, jotelo matiyo gi wigi kabisa, bro neno ni project ni kata ka nyawadwa ni ema nochake to nosekete pesa jopiny, kendo pesa jopiny notiyo to nodong' pesa manonego bed ni oketo kanyo, nodong' pesa maromo kama mondo tieki, to bro kawo pesa to keto kanyo mondo tieke mondo jopiny okonyre. To kama nyalo miyo project moro stall kata jatelo moro modonjo manyien ok tieki en sama project moro governor mowuok nochako to pesa manonego bed ni timogo project matieki nosebedo allocated, to jomoko dhi ochamo gi governor no e sirikande. Koro bedo matek mondo governor modonjo manyien kata jatelo modonjo manyien ni mondo chak kaw pes jopiny, chak ket e tieko project manoseketne pesa manoromo tieke, to nokorumo nikech telo mokalo ne nigi mibadhi kata jotelo makanyo ne notimo mibadhi mochamo pesa. Mano koro bo bedo matek mondo governor kaw pesa kendo chak kete project manoseketne pesa manoromo tieke. Omiyo gimineno ka bedo ga shida en ni telo manyien odonjo. To sama telo manyien odonjo no, tiyudo ka gikawo evaluation mar projects mane dhi mbele, to giyudo ka projects mang'eny mostall noseket allocation manoromo tieko gi, but pesa go nolal and pesa go cannot be explained kuma ne gidhi. Mano to governor kata jatelo modonjo manyien biro weyo projects go nikech embe sama odonjo office no en gi budget ne, en gi priorities mage, to be ong'eyo ni auditors biro timo audit queries e projects motimo gi kako tiyo gi pesa mar jopiny. Omiyo jatelo moro amora ma jaratiro ok nyal chako kawo pes jopiny kete project manosekete pes jopiny to pesa no nolal kendo nocham. Erokamano ahinya Jacob ka intiere boma ma Kisumu kono. Nyakwara Ramogi bende nyalo paro ni moko kuom counties magwa ma Kaluo ka wang'eyo kata county ma Homa Bay nitiere, wanyalo wacho ni en kar rego oduma manonego bed ni oket tenge ne omenda madiroma $160,000, mano mabende ni loso mano Kigoto village mabende kar chung' od bura ma Suba South. Mago mana moko kuom projects mabende pok otieke nyaka sani e county ma Homa Bay. County ma Siaya bende wantiere kanyo kod Josiaya mabende yuago wechego mag stadium mabende pok otiek gera amano e county ma Siaya kono. Ka bende wantiere nyaka kod kar tugo mano mar Migwena sports complex mabende nonego bed ni itieko losi, to nyaka sani Josiaya pok oneno Dongruok machalo kamano, kaachiel kod projects mopogore opogore ama bende
pok otieki e counties magwa makalu. Nyakoramogi Ojwang kotudore kod digni mag Dongruok e counties magwa makalu. Mane thuon wach mabende watwake okinyi makawuono imedo oronwa ote mari e namba mar 23600. Facebook kacha bende wantiere live Ramogi TV Kenya. Wakaw yoyo matin tok yoyo marwa abiro duogo mar mondo mi asom moko kuom ote mabende ioronwa okinyi makawuono. Kikidhi mabora. 17 dwe mar 7 Ratile Gweng ochiko Omabei Igni 10 nyaka ne 10 counties chakre chal nade. Will this guy really work? Because I'm very worried. Beja piny oseyudo lekne. Ratil ywak kor ywaruok gi muodo lak koso nyiero gi pamo. Victor Juma live koa Omabei Town. Loko buongo. Generation inakuja ni sisi tunalidi nchi. Justina Wangui wa Mae, Roots Party of Kenya. Ukiitwa deputy itika. Martha Wangari Karua, Azimio la Umoja, One Kenya Coalition Party. Tungetaka tuseme Wakenya wameamua. Rigathi Gachagua, UDA. We are coming to bring in change. Ruth Wambui Musheru, Agano Party. PM Jalup Jatend Piny. The Deputy Presidential Debate. Achiel kachiel, tarik 19. Chakre sa 11 odhiambo. Edwin Okoth ka Nairobi. Ramogi TV. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gima rach ahinya taki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom jode miyo temo umogi gi yore te. Ing'eni kawuono Tapki ochako mingi mama chielo. Akwai ni ikonywa wate. Tapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Alafu unaona ukipanda April unapata mazao kabisa. Alafu hata ng'ombe asipenagi baridi, lazima usinunulie duvet. Pata hadi 100% data zaidi bila kulipa zaidi. Imarisha maisha on the fastest and most reliable 4G network in Kenya. Alafu piga *544# au fungua my Safaricom app kupata data yako leo. This is a permanent offer. Safaricom is for you. We are not here to take people's husbands. We are just here to make you guys comfortable, good, happy. If you don't want your husband to come here, wash his feet when he comes home, give him a massage when he comes home, and look pretty. Otherwise, he'll come here and we'll serve him, we'll pamper him, we'll groom him up. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Machiegni kendo nyako Ramogi Ajuanga e twak marwa e chenro mar mbaka oromo. Kaponi eka itudori kodwa okinyi makawuono, thuon wach mabende watwake en dongruok digni Kaluo. Ma en kaluore koda projects mopogore opogore manyaka sani poka waneno kotieki e counties magwa makalo. Anyisi ni ka waduogo abiro somo moko kuom ote mabende useoronwa okinyi makawuono. Kachako kod ote mar Boni Junior Dread wacho ni projects ok tiek ga nikech jo siasa dwaro ni wagonegi kura kendo ka giwacho ni gibiro tieko projects koyiergi kendo e tielo mar ariyo. Ote machielo okinyi makawuono mabende uoronwa mano e Facebook kacha. Ng'isi ni wantere live e Facebook page marwa ma en Ramogi TV Kenya. Ote machielo mar Gideon Ndaya wacho en mar Ogoka Bondo. Owacho ni nitiere project mar sitima mane ochaki e gwengwa to poko rumo to tich dhi mbele genwa ni onyalo rumo mapiyo. Erokamano Gideon kuom ote makamano. Ote machielo mabende uoronwa okinyi makawuono. Ote machielo mar Oindi wacho ni gima timore Homa Bay County ok dwar kata explanation, gimora mora okethore. Owuo Homa Bay kochakore kod telo maduong' ma en gabana ma e county ma jotich ok chulo sara, yedhe onge, osuptal, stadium otamore agera, nderni richo, tudruok mar sitima rach, kuonde uso e chirni Homa Bay oyugis to gi mamoko. Wang' ni jo Homa Bay nyaka wuog oko kendo thicho oko telo marach eka dongruok de yudre. Mago mana moko kuom ote mabende joneno magwa oronwa. Imedo chwalonwa ote mari e yore waduto te mag tudruok mano moriwo nyaka SMS line marwa ma en 236 Ka wadhi mbele kod twak marwa nyako Ramogi Ajuanga bende dagom mar medo paroni ni antiere kod welo ariyo mano Churchill Saoke ma en jalonya e weche mag telo kaachiel kod Jacob Mondi ma en janon weche mag siasa mabende tudore kodwa ka entiere studio marwa e boma ma Kisumu. Ka wadhi mbele kod twak Churchill, nyaka sani waneno ka nitiere governors moko maponono mana kaka sewacho ok gibido thuolo mar dok e telo, ponono mago mosetiyo tam mokwongo to gigombo mar mondo mi gitie tam mar ariyo. To nitiere governors mosetieko tich, mano gisetieko tich gi terms mar ariyo kendo nyaka sani gidhi yueyo. To nitiere projects mana kaka iwinjo kaka janeno marwa e county ma Homa Bay no ochwalo duoko mage kanyo ka bende omenyo projects achiel ariyo adek moko mapoko tieki e county ma Homa Bay. Akapo ni governor owuok e telo kumwacha adiera nitiere pesa mane oketi ni otiek kata otim godo project makamano, to project makamano okorumo kendo jopiny ok ne project makamano. Bende nitiere okang' moro amora minyalo kaw ne governors go mar mondo mi giler no omenda makamano no dhi kure, kose ng'ama biro kawo apisi toke mabiro ting'o tijno duto? Mano gima muhimu kabisa nikech projects mokwongo projects gi kochak gi projects ne muhimu ne jopiny. Mano gima nyaka wang'e. Koro matina ne to nikech kata ne obedo ni gin muhimu ne jopiny, kochuno ni governor mabiro ema nyaka kaw responsibility mar mibadhi ma governor mokadho notimo. Koro gimonego be nokwongo timo en gik moko mitimo audits. Projects moko mane pesa oketi to kotiek gi audits idwa ng'e to pesa gi noti kod gi nang'o, jok manochamo pesa gi mondo bed accountable. Kosa yudgi eka koka koro the agencies ma deal gi weche mag mibadhi koro nyalo miyo ji go ahead ka koro imedo pesa moko ket kanyo koso gidwa recover pesa gi mondo endeleza ng'owa mondo endeleza projects gi. To mano okanyal advise governor mabiro ni mondo koro endeleza projects gi kapok otim audits, nikech mano to koro ene mobro ketore ang'owa odhi ketore shidago mabro miye makendo bro miye tabu gi audit national audit agencies. Penjo makamano bende dagomba mar penjo Jacob ka entiere e boma ma Kisumu. Jacob, in kaka okil kendo kaka janon weche mag siasa, akapo ni osetim kata audit mabende Churchill Saoke ng'iso wa kae makana ni nyalo noni ni omenda manoketne projects gi nodhi kure, tadiera oyud ni ponono no omenda go nolala e yo malingling to projects go okotieki. Governor kata jatelo manitiere telo e kinde mane project no kotieko, okang' mane monego be ni kaone mar mondo mi dongruok ochop ne jopiny e yo makare, kaluwore ni sirikal mar loch gwenge ne ochaki mondo dongruok ochope kor gwenge ma pacho kae?
Kamano Joyce. Joyce aparo ni ingeni Kenya kae wan gi problem, wan gi shida mang'eny. Ineno most of ng'eny mag junior auditors maya national government kabiro audit counties. Iyudo ga ka gidenyo. Koro gibedo bribed. To gindiko report ma favor the regime ma kata report maber gi jotelo mantiere office sechego. Mane momi ineno ka pesa mag jopiny lal ahinya. Omiyo an aparo gi pacha mokwongo ni kaponono ni Raila Amolo Odinga ne bed president ma Kenya ka. Samoro ne wayud thuolo nikech wang'eyo ni Raila osegore matek ne weche mag corruption. Kendo owuoyo ga motegno ahinya weche mag tieko mibadhi Kenya ka. Wabiro parone ni kata mana auditors wagi bende wabede gi jogo man gi integrity mamalo mondo ka omigi tich mar counties mondo gitim kata departments moko mondo gi audit to gindiko report kaluwore gi gima giyudo ok kaluwore gi gima jotelo mane offices go dwaro mondo gindiki. Mano biro konyowa mondo watiek mibadhi e offices mang'eny mag sirikal both national level to gi county level. To e penjo mani penja ok onyalo bedo mayot mondo governor manyien kata jatelo manyien modonjo e office otiek project moro ma pesa nosekete to pesa no nokotiyo maber. Iyudo ga ni nyadi mang'eny pesa sama project pok ochaki itimo project evaluation to itimo approximate budget mar that project. To samo se team allocation ni mae pesa ma project ibo dwaro mondo tiek project to podi yudo ni pesa no dhi otiyo ma the in charge officer mochung' ne project no chak duogo kendo ne the county government kata national government ni pesa cha ne underestimate. Koro wakwayo ni mondo chako medwa 2 billion or 3 billion mondo koka project choru. Nyiso ni nitiere level of integrity at the leadership level. Tibro yudo ni kinono maber, tibro yudo ni nitiere jok manolal gi pesa ni momiyo deficit ni odhi obedo. Omiyo an anyalo kwayo jotendwa madhi donjo. Waneno jawinjo moro kowacho weche mag Homa Bay osebedo marach kabisa. To an ok anyal blame kata ok anyal wacho ni Awiti ema omiyo Homa Bay obedo marach. Nikech Awiti nodonjo office to transition no challenges no bedo 2 years. Then Awiti be ochako dhi obedo matuo koro dhi oko e weche mag thieth. Nikech wang'eyo ni kata sani ok onen maber. To jogo manoweyo manonego deputy mare to gi county secretary gi joko mane nitie manoweyo mondo nodhi mbele gi tich. Emomiyo Homa Bay obedo kama entie sani. Omiyo ok dagombi. And mane momiyo awacho ga ni kata ka governor kaw deputy mare to kaw deputy ma be is competent. And I'm very happy, amor ni nikech Homa Bay sani king'iyo mama mano mi ticket ma in Gladys Wanga. Deputy mare ma Joseph Yugi Magwanga is very competent. Kendo onge integrity questions moko. Kendo en ng'ama strict. Omiyo anyalo kwayo anyiso janeno wa mane wacho weche mag Homa Bay ni kapo nono ni ticket masani mar ODM ni odhi odonjo. Tang'eyo ni Joseph Yugi Magwanga bro neno ni Homa Bay County dongruok obede nikech mano e gima Oyugi Magwanga en. Jacob ero kamano nyaka kata kamano penjo pok awinjo ka odwoke yo makare kaluwore ni nyaka sani gini onego bed ni en gino mabendi menyo mar mondo mi kata jogo ma odonje telo e telo mar ariyo kata iyalo yier kendo bed puonj kuom kapo ni kabiro korka kori Saoke Churchill. Kapo ni ponono governor ok notieko tich kata jatelo ok notieko project okang' mane monego bed ni kaone mar mondo mi obed puonj kuom joma moko monego bed ni kata manyalo gombo donje telo makama kaluwore ni magi gin gik mosebedo kwaneno. Wacho no donjo kacha to ponono jomoko be wacho ni kata projects omiyo mana wedegi mar mondo mi mwandu odong' mane ndala gi kanyo to ok ginyal kata lero ne jopiny kuma pesa go nodhi e yo makare. Okang' mane monego bed ni kaone jotelo gima chako projects tok tieki mondo bed puonj ne jomoko manyalo donjo
e telo magintiere no. Ingeni king'iyo laws mag integrity mag mano kel gi EACC nigi penalties mag gik ma onya wacho ni gimitimo ne jok mokwalo pes jopiny and gima timore gima kama shida wuke en mana implementation kaka mondo jogi omakgi kata mondo gine kamano. Koro gima paro ni ka wabedo gi the kind of government ma nyalo build confidence and inspire people into integrity kaka kawa wachni kaka koro ni Raila mosagone jopiny mosagone osagone wach mibadhi ni higni mang'eny odonje telo to nyalo biro gi mijing'o mo owach ni ng'ata ma nokwalo pes jopiny pesa ni wadwa ni either iduoke ni kwalo pesa di either iduoke kok inyal duoke to iterie jela. Koro ing'eni mago options mi iyudoga ka governments miyoga ji. Koro kinyalo duoke to kisaduoke kamoro nitie kiti ma koro kosaduoke tibro tere kama nonego odhi complete projects manonego timango manonego complete. Koro magi luongo ni amnesty. The other option kokinyal to koro mano koro iterie jela. Koro magi ing'eni gin gik ma nitie to gi depend on jatelo manyalo miyo gitimre. To ka onge to ema koro ibro yudo ka nitiere jok matindo madhi timo audit to change mana kaka iwinjo Jacob wacho piny kucho ka. Lakini ka in gi jatelo ma ratiro mawacho ni ok wadwar ng'ata mano chamo pes jopiny nyaka duoke kata kok inyal duoko titerie jela ma obiro gi mijing'o no to ji biro luwo to luoro no ema kendo koro biro miyo kata mana jomoko koro ok kwal. Josiah Awiti ka wuok usure Kanyamwa bende wacho ni digni wuok kuom sirikal nikech tich ma wuok to gimiyo mana wede gi lilo mondo mwandu jopiny gi dongodo kigin to jopiny ok yuda gimoro amora. Ka bende ote machielo ma bende aneno ka ipenja kae wacho ni ok onyiso ni en nyinge to koro penjo ni bende jopiny nitiere kod ratiro mar chwalo ng'ur margi kanye kapo ni nitiere projects ma ok otieki e counties magintiere. Penjo ma kamano biro chwalo ni Jacob ka intiere e boma ma Kisumu japiny nitiere kod ratiro mane kata nyalo chwalo ng'ur mare kanye kapo ni nitiere projects mag dongruok moko tieki to nyaka sani wang'eyo ni wadhi e yiero kendo wadhi yiero jotelo mamoko mar mondo mi dongruok ochop e gwenge magwa ma Kaluo e yo makare. Kamano Joyce, nitiere kuonde channel ariyo ma jopiny nyalo tiyogo mondo gichwal ywakgi. Mokwongo en ni ka nitie project moro ma county government ochako to jopiny feel ni noket pesa to pesa no ok otiyo to project no boko rumo. Number one, ginyalo oro MCA margi mondo dhi question mondo ter wachno e county assembly mondo bed discussed. To koneno ka MCA margi osebedo compromised to japiny nyalo ndiko barua to attach evidence ni project ni nosechak gi county government, budget allocation nosetim, pesa nosebedo allocated, to attach all the necessary evidence and documents supporting the same to itero gi ka EACC for investigation. Koro EACC kao chike lwetgi kendo gitimo nonro ma giyud ni adier project ni nokal e county assembly noket pesa ne to pesa no lal kendo project no pok orumo. To wang'eyo ni nyadi mang'eny jopiny ok ong'eyo kaka ginyalo handle wechegi. Mane momiyo ajakwayo mane county government ma Mombasa osingo Nyakora Ramogi Ajwang' wagoyo mos ahinya kuom ng'ikruok machalo kamano. Kata kamano Nyakora Ramogi Ajwang' ote bende aneno ka uoronwa ote mathoth ahinya okinyi ma kawuono mano kotudore kod projects ma bende digni e counties magwa ma Kaluo. Ka wamedo somo moko kuom ote ma bende uoronwa okinyi ma kawuono. Sam Jacoma wacho ni MCAs wacho ni ka okine winjruok koda governor mari to dongruok okmi. Ere kaka notion ni inyalo gol oko mondo jopiny oyuda dongruok e yo makare. Mani ni kokiwinjri koda governor ka in kaka MCA to koro dongruok okmi. Mago weche matimore
kose in kaka jalonye weche mag telo inyalo wacho na? Mane gima koro na wacho ni telo dwaro wisdom. Kendo mane miluongo ni politics. En koro kaka nitie gik midwaro ni mondo timni, nitie gik midwaro ni jopiny otimni. To nitie koro isabed telo. Nitie gik ma jopiny e kom ibete ni nitie gik ma jopiny okia. Jopiny okia kaka kom no liet, jopiny okia gima goyi e kom ni, gin ging'eni omi ang'o, omi tich chamo osara maber. Gima koro gidwaro ni timnegi tich. Koro en tiji mondo en responsibility ni mondo iti gi wisdom ni mondo ing'e kaka inyalo tiyo gi the government of the day gi jotelo gi mondo imi jopiny gik mane timo gi nade, gik mane promise gi. Kibeda beda ni koro ni an gavana ok dwara, koro ka gavana ok dwara to koro an koro beda ku jopiny. Mano penjere ni karang'o momiyo no yieri mar mondo mi gavana odwari gose mar mondo mi tine jopiny. Mane koro no yieri nang'o. To nitie gimoro ma Jacobo wacho mana adwa medo kaka jopiny nyalo golo wechegi. Ing'eni sani koro media en gima wuok. To media masani ok en mana media mar ni koro studio kata mainstream media gi. Iyudo ka nitie jomoko manyalo ndiko kata mana memorandum ma gindikogo. To giketo kata mana social media sani osabiro. Ma create debate. Create gimiluongo ni public debate. To public debate gi kendo koro generate mamiyo koro agencies ma timo investigation kendo koro ng'iyo gigi ni menyo kachacha ni to kama jogi wacho ni ang'o manotimore. Koro magi mechanisms ma jopiny nyalo kendo tiyo godo mondo ka gineno gimoro amora matimore e pinjegi ok gilingo kendo biro miyo jotelo ma giyiero bedo accountable mo. Nyakora Ramogi Juanga, thuon wach en digni mar dongruok Kaluo mane counties magwa ma Kaluo. Kaluo nitiere projects mathoth makata in ma intiere kor gwenge kamoro amora mineno kinyi ma kawuono ineno ni pok otieki. Moko kuom ote ma bende podi umedo oronwa. Morino Tieno wacho ni Bungoma County ne ochak project mar loso slaughterhouse mar gwen mano higa mar 2016 pok otiek nyaka sani nikech ne en project mar Ken Lusaka to ne oyombe e higa mar 2017. Mana achiel kuom gigo ma bende ne wawacho kapo ni isewuok e telo to project mari ok tieki. Asedi Festus Kasedi wacho ni Homa Bay County Suba Sub-County Suba South Constituency e gweng'a mar Kigoto Gwasi, Governor Cyprian Awiti nochako gero machine moro marego bando e tam ne mokwongo mano 2013-2014 nyaka sani koro Awiti wuok e ofise ka pok otieko project no to kata Homa Bay Stadium otame tieko chalo kama ikwaye dhok. Mago mana ote kata gigo mabende jopiny neno e kor gwenge kama gintiere. Jaote Millicent wacho ni Siaya Stadium, Siaya Stage okorumo owada. Siaya kocha bende wang'eyo ni nyaka sani Governor e County ma Siaya Cornel Rasanga wuok e telo to mago mana moko kuom ywak mag jo Siaya. Sam Jakom wacho ni MCAs wacho ni ok gine winjruok koda Governor mari. Ka ok ine winjruok kod Governor mari to dongruok ok mi ere kaka notion no inyalo gol oko mondo jopiny oyud dongruok e yo makare. Mana kaka isewinjo Churchill Saoke oselero wachno e yo makare kalure ni MCA ko yieri kaka MCA onego bed ni itiyo ne jopiny ok ni iwinjori kod Governor kata ok iwinjri kod Governor mar mondo mi jopiny owinj ber mar yieri. Jackie Nyarmodi bende aneno ka wacho ka ni county mare en Siaya to wacho ni Siaya kacha en total disaster. Rasanga nochako stadium oweyo gi kanyo e 2 terms ge mek chiemo. Kowacho ni Rasanga onogo oweyo ka a whole town like Siaya pod onge roundabout. Nitie gimoro mathwis marom gi banta emoketo ni roundabout. Many projects were undone nikech negiketo ich mbele to gitiyo kod projects makamago mar mondo mi gi campaign mondo oyiergi kendo. Nyakora Ramogi Juanga, mago mana moko kuoma ote mabende uoronwa okinyi makawuono. Med chwalo ote magi, ote mabende wabiro medo somo ka wadhi mbele
kod twak mar okinyi makawuono. Nyakoromogi jong kaka pile e chenro mar mbako romo watudore kod reporters magwa mar mondo mi wawinj ni jopiny to wacho nang'o okinyi makawuono. Watudore kod reporter marwa George Aoko ka intiere e county ma Mombasa mondo nyiswa ni jo Mombasa to wacho nang'o. George Aoko ka intiere e county ma Mombasa, ichiew nade Mombasa kono to jo Mombasa wacho nang'o okinyi makawuono. George. Erokamano ahinya. Mombasa wachiew maber kendo aneno ka chieng' rieny sani endi opogore gi nyoro maluoch ne ntiere. Kata kamano e kaunti ma Mombasa kaendi wawuoyo mana ewi chenro madhi nyime e kaunti ni. Wang'eyo ni tend kaunti ma Mombasa nosingo mar timo chenro mopogore opogore, to sani ndalo aneno ka dhi karumo kendo telo mantiere sani koro wuok. Adwa na wuoyo gi moko kuom jodak kae ginyiso ni to gin chenro mage magineno ka ne osingi to ochopo e wang'e, to mage magineno ka ne osingi to gineno ka pok ochopo e wang'e nyaka sani. Wachaka kodi, chakna gi nyingi to nyisa ni to in chenro mage mineno ka tend kaunti ma Mombasa nosingo to nyaka sani ineno ka pok ochopo e wang'e. Okay, iluonga ni Relax Ramogi. An jadak ma Mombasa County. Kadwa lidho matin e weche mag chenro mane government ma county ma Mombasa no osingo to gima pok gitieko. Anyalo chako gi weche mag waste management, weche mag management mag taka. En osebedo shida maduong' sana nikech king'iyo kata mana kuonde ma wadake. Ineno ka waste management en gima pok gitimo kaka onego bed ni gitimo. Nyaka samo wuoni wan gi shida maduong' sana e wach mar waste management. Kabire wach mar stadium, aparo ni stadium nitiere ma Governor Joe ne ogero. But gi samo wuoni king'iyo the state of pewego gintiere hali marach. Omiyo gima dang' akwen Governor madonjo mondo o make sure ni pewego olos e yo ma kisasa. Aparo ni gik mang'eny sana monyalo wacho kata mana weche mag chiro Kongo Weya. Nitiere ot manoger, mano nyalo wacho ni mano is a plus to the governor and the entire government, but nitiere kendo chenro maduong' sana monego bed ni timo Kongo Weya. King'iyo kata mana Kongo Weya osebedo ka owang' seche moko igere to gige ji osebedo ka kethore kanyo malich. Omiyo kopo ni en shida mar stima kata en shida ma kuma ya onge, onego bed ni gi identify ni shida ni kure mondo mi jo matiyo Kongo Weya obed gi maisha maber kendo biashara margi mondo dhi mbele. To kwang'iyo waneno ka thoth jotelo samoro wacho ga ni kopo ni odonje telo oyudo project mane wadi ochako, moko kuom gi neno ni kotieko project ni oneno ka gima odhi miyo credit jago manosewuok e telo cha. Bi neno ka thoth jotelo Mombasa kae oikore mar tieko projects ma jowetegi ne ochako. Aparo ni kada wuoye wach mar tieko project mane government matiyo osechako. Aparo ni en gima ber sana kopo ni nitie project mora mane government mawuok osechako mondo mi government madonjo mondo mi otieke, nikech kopo ni ok otieke to odhi bedo en wastage of money and time and energy. Omiyo akwayo ni kopo ni ok otieke ma okonjo kaka nochane to bedo gima ok ber, nikech project no chamo pesa mar jopiny, ochamo tax mar jopiny, lakini ok ochopo kiwango mondo mi koro okete into use mondo konjo jopiny wegi. Erokamano. Wayude pach jadak machielo bende chaka gi nyingi tinyiswa ni to kaunti ma Mombasa kae gin chenro mage ma ineno ka tend kaunti kane donjo higni 10 mosekalo nosingo mar chopo to nyaka sani ineno ka moko pok ochopi. An ka chako gi nyingi iluonga ni Rafael Odienyo Kaya. En adier ni Governor Joe ne wamiyo kura 2013. Nyaka sani wayudo weche mag transport osebedo ka thek e town ka. Kech yudo ni wan gi tuk-tuk, to wan gi geche matindo gi madongo, to wan bende gi piki-piki, to wayudo ni ne governor osingo ni obro golo bridge 2 kata 3. Machiel ne wuok Coconut to biro nyaka Aldina Visram mondo mi congestion matimore e town kaendi mondo watieki. Bridge achiel nonego wuog Musho Moroni to donjo Mikindani mondo mi geche mawuok Bamburi kata Bamburi Kiembeni kata Musho Moroni mondo kadha madhi airport kata ma ok dwa duogo Chuda koni mondo odonje yo makare. Mano wayudo ni ok otieko. Kata kamano wayudo ni Coast General to koro ok rach ahinya kaka ne en mokwongo kane pok odonjo governor. To wachako wayudo ni osiptal mogero Mutongo bende otegno koro konyo ng'ikruok e kinde gi sirkal maduong'.
to nitiere moko ma pok odonjo kare kaka takataka ma VOK osebedo ka theko nikech VOK kanyo nonego nyiew to kae to taka ka nonego gol mondo mi VOK no be nonego kony Kongowea mondo kete kaka market maduong' bende manyalo konyo Kisauni kod Nyali. Ang'o ma diher wache wi telo manyien kechang'eni koro tam ni koro waneno ka dhi karumo, ang'o ma diher nyiso jotelo madonjo sani to chutho projects mago mapok orumo? Kwa kusema ukweli gima nyalo wacho an gadier ni Migosi Abdul Samad no osegolo manifesto mare kendo nitiere weche 10 mondiko ni komiye thuolo to biro timo ma gi pacha paro ni komi Abdul Samad thuolo gi kaka an wuon asesomo blueprint mare taparo ni onyalo tiyo motegno kendo gima nyalo wacho ni osebedo machiegni gi telo mantie ma okane thuolo monyalo tamore ma oko complete o weche mag telo manyien madhi mbele. Kamano jaduong'. Yes. Mana kakiwinjo janeno mar Ramogi TV mago mana moko kuom paro mag jodak e kaunti ma Mombasa kaendi kaloso ewi chenro matend kaunti ma Mombasa nosingo e thuolo mar higni 10 mosekalo, mago moserumo to gi mago mapod odong' to gi kaka giparo ni telo mabiro onego tim. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya George Aoko ka intiere kaunti ma Mombasa. Oken kaunti ma Kaluo kende, counties mamoko bende jopiny ywak ni nitiere projects kata chenro mag dongruok ma bende ochaki to pok otieki. Fuok nitiere kanye? Ang'o matimore ewi emomiyo governors kata jotenda counties ok tieka projects makamagero kamano ahinya George Aoko kowuok e kaunti ma Mombasa kuom miyowa pacha jodak e kaunti ma Mombasa kotudore kod thuon wacha ma bende watwak e studio mar okinyi ma kawuono. Nyakora Ramogi Jwang amedo paro ni e studio mar okinyi ma kawuono antiere kod welo ariyo mano Churchill Saoke ma en jalonya e wechego mag telo kaachiel kod Jacob Omondi ma bende tudore kodwa achiel kachiel aka entiere e studio marwa mayudore e boma ma Kisumu. Ka bende wamedo mana dhi mbele kod twak marwa kotudore kod wachno mar dongruok digni Kaluo. Mano en kaluore kod projects ma bende pok otieki nyaka sani to nitiere governors ma bende wuok e telo to projects magi mane gichako pok gitieko. Ka wadhi mbele kod twak marwa Churchill kaachiel kod Jacob ka intiere e boma ma Kisumu kono. Kachako kodi Jacob, nitiere joneno magwa mathoth ma bende oro ote e Facebook kacha to penjo ma bende kata gino ma bende joneno magwa wacho kanyalo mana somo ote achiel ma bende aneno ka joneno magwa oronwa okinyi ma kawuono. Gino maduong' ma bende joneno magwa yuago kata nyalo wacho ni giwacho ni ponono wanyalo wacho ni thiro dongruok e counties magwa ma Kaluo. Giwacho ni en gino mar 6 piece kata goyo ombulu sut. Wach ma kamae ere kako nego be ni tieke mar mondo mi dongruok ochop ne japiny e yo makare kaluore ni sirikal maloch gwenge nego be ni konyo japiny modak e kor gwenge kata e kor gweng kacha. Wach mar 6 piece no oken okapar ni ene mo uthiro dongruok e Kaluo nikech anyalo nyisi ni achiel kuom sani counties ma timo maber en Kisumu county motelne gi governor Anyang' Nyong'o en governor mar ODM to kendo Kisumu county notimo 6 piece but nitie dongruok ma kichopo Kisumu town tinyalo neno ka timore under the leadership mar governor Anyang' Nyong'o. Kendo county machielo maber nyalo chaka mi mfano mare en Kakamega. The outgoing governor mawuok miluongo ni governor Wycliffe Oparanya bende otiyo Kakamega kabisa to en governor mar ODM kendo Kakamega noyiero gimiluongo ni 6 piece. Gima dwa nyiso joneno magwa ni jatelo matiyo maber ok en jatelo ni nekech owachi ni mondo go 6 piece. 6 piece miwacho ni adwa nyiso jowinjowa ni wawache nikech sani kuang'iyo to wachomo telo kendo oganda mamoko ma ok wach dhowa oseyie ni Raila Amolo Odinga gidwa miyo telo. To adwa nyiso jowa be Joyce kiki ng'ada nikech akwayi mondo jowa owinj gima wacho ni. Adwa nyiso jowa ni ei azimio manolosi mar chama
ODM ni e iye to gi chamas mamoko. To gimomiyo wuodwa Raila Amolo Odinga osebedo gi duol e Kenya ka kendo jo Kenya oluore ni nikech chama mar ODM osebedo gi wajumbe mang'eny kendo osebedo gi MCAs mang'eny ema miye teko kaka wuodwa Raila Odinga. Unyalo paro 2007 ka tero mana memory marwa piny matin. Unyalo paro 2007 ka weche ne tek e Kenya ka kendo lweny nowuok. Kofi Annan kanobiro e Kenya ka to noluong Kibaki to luong Raila. To penj Kibaki ni Kibaki, in miwacho ni yombe yiero ni, in gi wajumbe adi? To Kibaki wacho ni en gi wajumbe 45. Tiluongo Raila, penjo Raila ni to in miwacho ni yombo ng'ani to ng'ani maini, in gi wajumbe adi? To yudi ka Raila ni gi wajumbe 100 gi wiye. To Kofi Annan wacho ni Kibaki yiero ni nok yombo. Odinga no yombi, omiyo koro nyakulos telo mar barwabar. Koro ka kele fast forward to 2022. Wane Azimio ka. To Azimio nigi parties mopogore opogore. To wang'eyo joluo nyaka ng'e ni ODM no nominate Raila Odinga mondo represent gi Azimio kaka nominee mar ODM. To kochope Azimio kacha to joka be owacho ni ok ginyal unge lwedo, ok ginyal join ODM. Omiyo nyaka los mabul maduong' miluongo ni Azimio ma parties gi te donje. Kasto gikawo Raila Odinga to giketo malo kaka flag bearer mar Azimio. Kendo alama mare en letter R, initial letter mare. Omiyo jowa ma Kaluo nyaka ng'e ni samo osedhi otim yiero kendo wasemiyo wuodwa Raila Odinga telo. Ji dhi bet piny, Kalonzo biro bet piny, tipenje ni Kalonzo ikelo ji adi? To wacho ni an Wiper na okelo joma chalo kama. Uhuru be kamano, Gideon Moi be kamano, DAP Kenya Eugene Wamalwa be kamano. To joluo nyaka ng'e ni Bungoma waweyo ne DAP Kenya, party leader mare en Eugene Wamalwa. Jubilee waweyo ne Central Kenya te, onge ja ODM mochung' kuno. Waweyo ne Jubilee gi NARC Kenya. Kwa dhi Lower Eastern, waweyo ne Wiper. Manyaka Ngilu mane governor manotiyo maber, ka Kalonzo no demand ni mondo miyo support Raila. Nyaka Ngilu step down mawene ja Wiper mochung' Kitui. Ne Ngilu Raila wuoyo gi Ngilu ma Ngilu step down. Ma Ngilu we wach ma governor obiro konyo Raila malo. Omiyo joluo be nyaka ng'e ni nyaka wagone Raila jo ODM kura mondo ka ji odhi obet piny tipenjo Raila Amolo ni to in gi ji adi? To nitie jok monyalo kwano ni en go. Omiyo kik waweuru Raila duk to be kik wawachuru ni 60 ni ema mono Jacob kata kamano ka ng'adi matin ise tamrini wachni kata wachachani mano mana achiel kuom paro ma jopinya wacho ni ponono wachni mara 6 piece kata goyo ombulu sute ema ponono thiro dongruok magwa makaluo. Churchill in korka kori in jalonye wechego mag telo waseneno ka chenro makamano kata mar nyiso ji ni ponono ogo ombulu e yo machalo kama ema akia ka in korka pachi paro ni mane ema ponono thiro dongruok e counties makaluo to wang'ni jopiny onego bed ni ponono luto ombulu e yo machalo nade mar mondo mi wachni mar dongruok ma digni Kaluo watieke kaponono nitiere governors manyien mabiro kawo kata telo kowuok e counties ma governors osetieke tich e terms mag ariyo. Wanyalo wacho ni ng'eni king'iyo process mar campaign iyudo ka nitie jok momi luor, jotelo momi luor, omi jopiny omiyo gi luor nikech tich magisatimo. Koro iyudo ka gimoro amora ma giwacho jopiny dhigo. Koro inyayudo ni nitiere jotelo manyalo bedo ni noyudo positions magintie, ne nyalo bedo ni bedo governors kata nyalo bedo ni gibedo MPs nikech wave manentie. Koro wave ni ema nomiyo gidhi to in terms of leadership delivery koro miyo ne noko bedo maber. Koro mago nyalo bedo ni nitie, lakini gima nyalo wacho ma muhimu sana ne jowa en ni nitiere time ma pinywa e piny Luo sana pesa mane tundo e piny Luo ne en mana pesa mar serikal mar jopuonj. To devolution ni osamiyo pesa wuok malo kendo biro piny kendo miyo jopiny nyalo bedo ka neno pesa makonyogi. Koro sani opportunity ma devolution omiyowa en opportunity ma jowa emonego make moloyo kata mana jomoko nono. Nikech mae opportunity ma omiyo jowa mosa bedo gi dhier kendo osa bedo gi geno higni mang'eny nikech sirikande manok dwarwa. Mae e chance ma koro wan go ma wanyalo tiyo gi pes
pes ma wayudo koa malo to the county government konyo jowa kendo gero gik manyalo konyo jowa. Koro an anyalo miyo ok anyalo blame 6 piece, lakini ana I blame leadership kendo I blame jok midhi yier. En responsibility mondo hakikisha ni komi position ni bedo governor ere kaka inya konyo jopiny, nikech kawuono idhi bedo governor 5 years lakini in the next 5 years 10 years Raila nyalo bedo e telo 10 years, after 10 years ngama bro bedo kanyo kia to legacy mane midhi weyo, midhi wacho nango ni 10 years ni nadhi abedo governor to mai gima nakonyo go jopiny kendo jopiny pod neno nyaka sani. Koro an mane gima nya wacho ni jowa ong'e, jomidhi yier gi ong'e, ging'i jowa kabisa kaka thagruok ma jowa osebedo go, to ging'i opportunity ma gin go sani ni ere kaka ginyaka opportunity gi mond giger godo korwo bede kaka pinje mamoko mosebede sirikal higni mang'eny. Anyakora Ramogi Ajuanga kasomo moko kuom ote, mana kinyalo ketno moko kuom ote mabende pod umedo oronwa okinyi makawuono. Wacho ni ote thoth ahinya, ote mabende joneno magwa maluwo chenro makamae kokalo kata yor Facebook kacha ma wantiere live Ramogi TV Kenya. Ote opogore mago mana ote mabende joneno magwa oronwa okinyi makawuono. Kinyalo ketno moko kuom ote mabende waseyudo okinyi makawuono, mana nyakwa Ramogi Ajuanga kapok wayudo ote makamago. Kasomo moko kuom ote makamago, Barkuku George mar Thimlich Ohinga, Migori County, wacho ni okaw okang' ne jotelo mawuoka e tich dhi bedo matek nikech auditors ma Kenya koyudo adier ni pesa ok otiyo maber, to gitiyo gi reports go e buogo governors mondo olok reports maradiera ni ema wacho ni olok reports go e buogo governors mondo olok report. Adiera en gima lit ka chieng' moro owacho kae ni weche makamago lit ahinya. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Ote pod aneno ka umedo oro ote mathoth kae. Kanyalo somo ote mar Engineer Lazaro Kanyamboka, owacho kae ni Homa Bay County en bende owacho modo chwalo pache kotudore koda wechego mabende thiro dongruok e county ma Homa Bay, kowacho ni onge project kata achiel mosetieki Homa Bay. Project mapok otieki e county ma Homa Bay bende wasewacho. Chachel kapod yantiere kuom wachni mar auditors buogo governors, ere kaka inyalo tieki ponono mana kaka iwacho ni auditors go odenyo, kosi ang'o matimore? Gima timore nitiere iyudo ka system ni en system ma rotten kata kochakore gi malo, nikech iyudo ka kata mana auditors mawuok kuma giwuoke iyudo ka gi nyalo wuoka samora mora. Iyudo ka samoro gigoni simu sa 11 ni wabiro ofisi kikiwuogi. Koro ing'eni mano githreteni monde ka gisethreteni kamano to koro ibro wuoyo kodgi, to kise wuoyo kodgi to koro kanye kama koro iyudo ka koro mibadhi kendo timore nade, mibadhi wuok kendo iyudo ka koro giloko kata mana ripodego. Koro jo agencies gi be iyudo ka mibadhi be nitiere. Koro gini en gima kidwa ni mondo konye to nyako beda gima wuok gi emijingo mawuok e telo malo magolo luor e institutions te ni mibadhi gima okidwa kata timango gima okidwa mulo. King'iyo countries kaka Japan, Singapore, China, magi countries mane nitie corruption kabisa, to gima nodugo golo corruption e countries gi ne telo manobiro manokelo luoro kuom gimiluongo ni pes jopiny. Kendo aparo ni nitiere country kene ne Singapore kata mana Philippines mane kane ng'ato nokwalo pesa to nodhiyo otimne gik moko nyal wachi TV. To magi gik manodhiyo timore nade, magi gik manodhiyo timo kelo luor e chuny ji makoro pes jopiny ng'ata ok dwar tim nade, ok dwar mulo. To anyalo ng'isi ni sani gi kaka nitie kata mana auditors kaka wawachogo gimbe gintiere e gigi, ok giler kaka jipane giler. Kantiere Jacob, aneno ka samarwa mabende no miwa dhi karumo. Jacob daher mar mondo miwa wachni mogik kotudore kod thuon wach mabende watwak e studio marwa okinyi makawuono, mabende otudore kod dongruok mabende digni e counties magwa ma Kaluo, mana mapiyo ka watieko okinyi makawuono.
Erokamano Joyce. An wach manyalo wacho mogik en ni wadhi e yiero kendo one nominations nosetimore. To chutho kwadwa tieko mibadhi kendo wadwa neno ni devolution okonyo jowa. En ni nyaka leadership maber bed malo at the national level. Ka wayudo president ma dwano tiek wache mag mibadhi, to nyiso ni wadhi solve the problem, wadhi tieko problem ma auditors nigo, miyo auditors piny ka, to gibiro gi collude gi leaders man e counties, to gindiko report ma favor leaders go, timiyo gi pesa to gidhi kuma gidhi. Omiyo mondo watiek mibadhi e Kenya ka, nyaka auditors magwa bed competent, to nyaka gibet jok manigi integrity maber. To mogik, en ni jopiny be nyaka yier MCAs ma ong'eyo tijegi ma gidhi timo e assembly, to kendo be nyaka giyier jotelo ma onge gi weche mag mibadhi pok nomako kaka governor to kendo kaka wajumbe. Erokamano ahinya Jacob Omondi kuom yudo thuolo mari mondo ichop e studio marwa Kisumu kono mondo wabed kod twak machalo kama. Erokamano ahinya. Churchill korka kori wachni mogiko kinyi ma kawuono ka waloro twak marwa ewi dongruok ma digni Kaluo. An gima nyalo wacho Joyce, en gima nasawacho ni jowa nosa bedo gi higni mang'eny. County government kanobiro ne okonyo jowa kabisa. Koro jok midhi yiere county government, obed governor, obed senator, obed MCAs, onego wang'i ni gimoro amora ma watimo, ere kaka wanyalo tiyo gi county governments gi e yo mabiro konyo jowa kawuono, kiny, gigni mabiro. Erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari mondo wabed kod twak makama. Nyako Ramogi Ajuanga, in bende mabende nitudori kodwa e Facebook kacha, kasomo moko kuom ote mabende nitiere Facebook kacha ka waloro twak mar okinyi makawuono. Sheikh Omondi Opiyo wacho ni because of six piece gik moko ok dhi mbele yo makare. Asedi Festus Kasedi wacho ni Homa Bay onge project manochaki ma orumo gi sirikal mar Awiti. Minzonia wacho ni wach mar chama ema duoko ji chien nikech kata wach pi pod okwamo nyaka ne kele otamore tiyo, to dhano neno matek e wach pi. Koro wewa wayier jotelo matiyo ok jotend chama. National Court wacho ni stadium ma Homa Bay notamo jo 6 piece mahiga mar 2017 tieko. Jacob Omolo Kanango Jakano wacho ni jotendwa odich kod mare owuon emomiyo mostly wamiyo gi higni 5 kende kaeto gidok dala. Eriko Homa bende podi wacho kanyo weche mag Homa Bay, wacho ni Homa Bay onge chenro mar dongruok manochaki. Evelyn Oyier wacho ni wach mar yiero party to waweyo jo maendeleo osekelo dok chien sana e weche mag dongruok. Kowacho ni this time round wayier jo maendeleo ma kwang'iyo party mabende gichung' godo. Shadrack Mbago bende wacho ni 6 piece ema thiro Luo Nyanza. George Henry aneno kiwacho kanyo ni yiengruok e weche chama emomiyo county ma Kaluo okotimo maber. Wayier ng'ato kod tije, to kapodi wadhi yiero ng'ato ni chama ema dware, podi wadhi bet kod chandruok mar higni 5. Oluoch Junior wacho ni Siaya County Stadium tinde odong' ne Masai ema wuothe korito weche gi mag dhok. Wacho ni governors onego one kaka tiyo mar gero counties mabende gintiere. Omondi bende neno ote mari kanyo, ka ote aneno ka thoth ahinya, kata kamano Nyako Ramogi Ajuanga ok wanyal somo moko kuom ote mabende uoronwa duto, mak mana ni wagoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka wachopo e giko mar chenro makama. Nyako Ramogi Ajuanga e thuolo ni yiena mar mondo mi akaw yueyo matin. Tok yueyo marwa nyawadwa Sharon Ong'ao biro donjo kod weche manyien mabende wakelo ni e kind saa 5 nyaka saa 6 mar odiochieng'. Kik idhi mabor. Erokamano.